gi babani gi awachni kata osiepni kata joma moko ma onge wuonegi kata ma wuonegi pok otayo nyaka sani pogruok ni kanye? Pogruok nitie nikech iwacho ga onyalo wacho ni social media tinde ji wacho daddy issues. An anyalo wacho ni aonge daddy issues ma seche moko ka ngato wacho ni an babu pok notimo na gima chal kamae. On my side and different. And birthdays ga aretin na babu ose make sure ni a celebrate nyaka atieko high school. Kata ndalo ma watchni during school holidays ka jioloro babu anetero wa museum gik machal kamago to magi angeni ok gik ma ji mang'eny nyalo relate godo. Koro anyalo wacho ni despite ni babu en ngat ma en ga busy onyalo bedo o make time nikech en ga off day ne en ga Monday to Monday do ngeni en time ma wantie school. Koro Monday ni ndalo ma koro waloro no make sure ni nyakotero wa out kamoro o make sure kata kokotero wa out gotieno angu kelonwa chips gi gweno ma oa Sanford. Koro mano traditions ma ne wang'iyo godo growing up. Koro anyalo wacho ni mano joma onge jonyuol ma dichuo kata baba ka ananyalo pimonegi magi nitie moko ma ok nyal relate godo to mano gimoka ka for granted at all. Yes. Iwacho ni wuonu ne odich lakini podo loso thuolo mar bedo. Nitiere jomoko ma pimo ni wuonegi kane biro limo gi e school en gazete mokete buombe kata moko fwayo lwete